mondo sir lwedo Raila Odinga kowacho ni jodak makono oseng'ado bura mar luto ombulu ne jalup jatend piny William Ruto e bedo jatend piny mar abich. Wetangula bende Oseyo jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kod nyawadgi malony manyasani Musheru kuom pango chenro mar chocho mashinde manyasani mibiro tigodo e tudruok e kinde yiero. Yesterday, His Excellency President Uhuru Kenyatta visited Bungoma County, in particular the ailing Oseyo Sugar Company. That he brought some money to pay our farmers. We say thank you. That's positive. The president went out of his way and campaigned for the Azimio group. He was in fact accompanied by Azimio agitators and campaigners in the region. He was accompanied by Azimio candidates in Bungoma, and he expressly asked the farmers and the people assembled, including the workers of Oseyo, to vote for his Azimio preferred candidate. This is wrong, Mr. President. You are abusing your office. It is a form of corruption to use state resources to campaign for any party in this contest. We want to remind you that the people of Bungoma have already decided who to vote for, and they are in Kenya Kwanza. Ramogi gikanyo e mochopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono ka bende pod waluni weche mathoth ma bende biro yudo e weche wa mamoko mag odiochieng' makawuono, mano moriwo nyaka limbe mar jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta e kaunti ma Kisii. Wabiro neno kanyo gigo mabiro timore e kinde limbe makamago ka jofwambo magwa bende pod ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni gimi weche manyien matucha kamora mora ma intiere kendo biro yudo gi e wang' sa ma onge leo moramora. Akaw kamano Ramogi yiena mar mondo mi wachope giko mar chenro mar okinyi makawuono e lo nyawadwa Cleophas Oluoch, Sharon Ong'ao kaachiel kod jogo duto mabe